Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Pisoko. Pisoko en kama inyalo yude puonj mawuok e muma, kendo inyalo yude tiegruok kawuok e muma, kendo an jawer ibro yudo wende mawuok e muma kamori ei muma. Mora gi muma, puonja muma, kendo tiega gi muma. Arwako. Karombo marwadha noloro aipodo Kademo katung polo ywa. Kawuono adwaro wuoyo kodi e wach Nyasaye. Thor wach madwaro wuoyo kodi e seche machalo kama en overcoming our disappointments or overcoming our discouragements. Ere kaka wanyalo loyo achiedh nadi manie ngimawa. Loch mwanyalo timogo mondo walo ohinga mabiro e ngimawa mar achiedh nadi kata kihondko mabiro e ngimawa. How can we overcome our fears? How can we overcome our disappointments? How can we overcome our discouragements? Nikech kinde ka kinde wabedo kod discouragements e ngimawa. Wadwaro ni wasom muma Jo-Korintho mar 2, 4, 8 nyaka 10. Muma wacho kama: pile idiyowa koni gi koni, to kata kamano ok dinwa. Wadhier nono, to chunywa ok a. Isandowa, to ok jwang'wa. Bende igoyowa piny, to ok negwa. Pile wating'o tho mane Yesu Kristo othogo e ringrewa. To nimar kata obedo ni wangima, to pile iterowa kar tho nikech Yesu Kristo. Mondo ngima ma Yesu Kristo onenre maber e ngimawa. Mano e wach madwaro ni wapuonjre ma Paulo nondiko ni Jo-Korintho. Ineno kanyo kowacho ni igoyowa piny. To kata obedo no ochwadwa piny kamano, ok waol. Aheroga neno e TV kipindi miluongo ni wrestling. Iyudo ka ng'ato chwad piny. Miweno osetieke chuth. Seche mochwade piny, mogoye, mogonding'e piny, miwacho ai mae to orumo. Bang'e to rifari chako kwano. 1, Ariyo, kapod ok ogo mar adek ineno koting'o bade. Kara pod en e lweny. Kara pod en e tugo. Kara pod odhi nyime. Mano e gima muma wachonwa. Igoyowa piny pile, to ok waol. Kik iol kata kosegoi piny. Chinese proverb wacho, inyalo goya piny diboro, abiro chung' dichiko. Inyalo goya piny dibiriyo, abiro chung' diboro. Inyalo goya mawimi ineni igoya piny nyadidek, abiro chung' nyading'wen. Nikech igoyowa piny pile, to kata ogowa piny pile, ok waol. Nikech we can be knocked down, but we are not out. Mano emomiyo ahero wrestling. Inyalo yudo ni ng'ato ogoye piny, to pod ok obedo knocked out. Nikech en kod chir kendo ok ool. Nikech inyalo gowa piny pile, wigowa piny, to kata kogowa piny, ka gik moko gowa piny, to ok waol. Idiyowa, to ok dinwa. Ok lowa. Wan ok wan jogo miloyo. Kata obedo ni odinwa, kata obedo ni odinwa mineno kata kar wuok onge, to pod ok olowa. Wan ye jolocho. We are pressed from every side, but we are not crushed. Wan ok wan onyuogo minyalo kawo gine to bang'e tidiyo kama gikoki to rumo. Wan jogo ma iweyo ni we are been odinwa ma onge kama wanyalo wuoke. Inyalo yudo ni wan jogo ma we are pressed from every side. Inyalo chiew gokinyi kata ineno ni kawuono ichiew gokinyi, king'iyo east, king'iyo west, pressure biro. King'iyo mbele ni, king'iyo chien, pressure biro. Gik mawacho ni iwacho ni gik moko mikia ni biro wuok nadi. Adwaro encourage ni we are pressed
down, but we are not crushed. Wan ok wan jogo mabedo crushed. Wakia kama wadhiye, nyalo neno ni wakia kama dhiye. Wakia kama wadhiye, to gimwang'eyo ni kama wadhiye no, Nyasaye nitie. Nyasaye emodhi mbele e nyimwa. Jehova Nyasaye ni e nyimwa, kendo Jehova Nyasaye ni mbelewa. En emong'eyo, kata obedo ni wakia. Ng'ato nyalo penji ni, to gik mitimogi, ing'eyo kaka ibiro tiekogi? Akia kaka gibiro rumo. Ok ang'eyo gik mabiro wuoke. Gima ng'eyo ni Jehova Nyasaye biro bedo kodwa. Gima ng'eyo ni Nyasaye, nikech wakia kama wadhiye, to wang'eyo maber ni pod ok wabiol. Pod wadhi nyime kod wuotho. Wuoth nyalo bedo ni bor, to pod wadhi adhiya nyime kod wuotho. Wakia kama wadhiye. To kata obedo ni wakia kama wadhiye osiepna, kata obedo ni wakia kama wadhiye mama, kata obedo ni kia kama idhiye babana, Jehova Nyasaye ong'eyo. Kik iol. Chunyi kik tembe ng'eny to ok wabuog. Wan jogo ma tembe ng'eny gi koni ok wabuog. Nyasaye ema yawo yore mang'eny. Ka oyawo yore mang'eny nyalo biro, kendo wasigu nyalo bedo. Paulo ne nowacho e Jo-Korintho 16:9, Nyasaye oyawo yore mang'eny, wasigu to loro yo. Mano to ok buogwa. Kata wach ni wasigu ng'eny kuonde duto, kata wasigu neno ng'eny kuonde duto, wasigu ok buogwa. Wan jogo ma kata olor ni yo, tineno ni wasigu ni kuro, to wan wadhi mbele, wan wadhi nyime, nikech kata odinwa, to wan wadhi. Inyalo bedo no igoyowa, to ok tiekwa. Wan jogo ma kata piny yiengni, kata simbe ema ywak kuomwa, kendo simbe ywak ka nyisowa ripode maricho, ka wacho nwa thoe, ka wacho nwa tuoche, daktache nyisowa ripode maricho, ni ngimawa koro serumo, ni wan kod kansa, ni wan yamo nyalo bedo ni kudho matek, apaka nyalo bedo ni gere ngimani, tuoche nyalo bedo ni osebiro kendo osenyisi, inyalo wacho ni osenyisi ni nigi kansa, inyalo wacho ni tich orumo. Kata obedo kamano, we do not lose heart. We do not lose heart. Wan jogo ma kata odinwa, even kata obedo ni wabedo pressed, we are moving forward. Move forward. Bed gi geno kawuono. Move forward in Jesus' name. Erokamano. Nyasaye mondo gwedhi. Nyasaye manyalo duto emomiyo
nitie kinde mar kwe